Bang' duoko mar yiero mar kom AUC manyo oyango japiny Djibouti Mohamud Yusuf kaka jaloch, penjo koro dong' ni to Raila Odinga kobiro e pacho kae odhi kawo lai mane? Bende nitie gino kata geno e kind ODM kod UDA ni sirikal ma Manywanda biro dhi nyime? Walter Nyambaga miyowa pach moko kuom jotelo kod jolony mathurka. Gisure kanyakla ka githinyore e ot moyiedhi mar Mandela Hall. Bang' gwenyore kod telo manyo chunye geto bang' Mohamud Yusuf Ali ma Djibouti yier kaka jakom mar AUC. Lendo manyo odhialo Yusuf weyo ka jok maseyo sirikal kod mag Azimio ka jiwo Odinga mondo oduog pacho ka ka gikoni pod en kod tich manyalo reso piny Kenya. Kendo ka waduogo Kenya, Baba gi Ruto pod dhi tiyo kanyachiel. Gidhi tiyo kanyachiel ka wadhi mbele ka. Akwayo mana ni wabeduru kanyachiel. We believe that the Prime Minister cannot be short of things to do, given his age-old experience and passion for a better Kenya. So we welcome him home with so much pride, exuberance. We urge all Kenyans to celebrate and grant him a rousing home, a rousing welcome as he returns back home. To bende ma nyalo kelo achiedh nade ne sirikal mar Manywanda? Jo ODM, jo UDA mondo wati ka wadhi mbele. Baba gi president biro loso yoregi kendo baba pod biro bedo ni en kanyachiel gi sirikal. Janon siasa okil Maxwell Miyawa e chuto wang'eyo e wi penjo mathoth e kind jo Kenya ni koso nyalo weyo ka sirikal mar Manywanda motisi ni broad based bende koro nyalo barore kendo inyo dwach William Ruto e wi sir manyo yudo kuom jokanyo mag duond bura mar ODM. Aneno ni jalno moyuto moloyo ji te sana sana e kuom hawi marach makoro Amolo Raila Amolo Odinga oyudo ni en sirikal masani miluongo ni broad based government. Nikech gima ng'eyo makata Raila Amolo Odinga bong'e chunye ni sirikal ma broad based government ni nyosewuok ne oko ma nyaka ok onyal ringo weye ngang', ok onyal weyo wuoth nus, to be ok onyal bedo kode ajendeke sani. Koro miyo awacho ni jalno moyuto moloyo ji te en mana William Ruto ni. Miya wacho ni kaluwore kod kaka Ruto wuotho kod Odinga, Raila dhi bedo kod duol e sirikal e kendo inyal medo pod ne lemo ne jok man kode machiegni e kaka yor tego osiep nimar kama nyo sirikal yude sir ma en masawa mar Kenya chal ka gima osefualo piendegi e sirikal. Koro en gi support makende kendo support maduong' ka jo ODM te koro ni e toke to kendo gin e tok Raila. Kendo gima chielo madhi timore e broad based e sirikal ka ma mar Ruto ni en ni koro idhi gwel ji kendo makoro modhuro ka koro iketo e sirikal jogo maa e bad chama maduong' mar ODM. To start with, we want to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency President William Ruto, for the unwavering support his and his government gave to this contest of Honorable Odinga in the AU elections. Okoni duogo Odinga dhi medo tego sirikal e kendo kweyo chuny sirikal nimar Odinga nyalo kone joge mondo osir William Ruto. Gino ma kweth mag Azimio kod Kenya Kwanza nenore manie kod duol machal. William Ruto be koro nyalo nindo ka nigi chuny mayom ni Raila Amolo Odinga oseduogo. To en e jalno ma jo ODM te winjo ma gima Raila owacho to jo ODM biro luwo. To sani kaka nene Raila nigi chuny mar ungo e sirikal mar William Ruto lwedo nikech mae wuoyi manyowuok ne oko manye githogo ji ariyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.